En tarik 4 dwe mar 2 higa mar 2021. Kamoro amora ma intie, arwaki ni machiegni e nonro mar oboke, nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e oboke mar The Standard en ni Inside States plan to tame politicians. Inside States plan to tame politician. Piny owacho mamalo ni kod chenro mar arieya mar kedo kod josiasa mosebedo ka wacho weche manyalo thuwo oganda e pacho kae. Piny owacho oseketo okenge malong'o mar kedo kod josiasa mosebedo ka wacho weche manyalo thuwo oganda e pacho kae. Mabiro kaluwore kod weche ma gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko, jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi osebedo kawacho e pacho kae weche manyalo thuwo oganda to moloyo motelo ne yiero maduong' mabiro momiyo piny owacho kotelnegi kod jatend migawo mar arita kwe ma pacho kae Dr. Fred Matiang'i, PS e migawono Karanja Kibisho kaachiel kod duol mochung'ne keto kwe e pacho kae NCIC kaachiel kod Inspector General mar Police Hillary Mutyambai oseketo okenge mararieya mar kedo kod josiasa mabiro dhi nyime kod wacho weche manyalo thuwo oganda motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach e it oboke kata e nyim oboke mar The Standard. Piny owacho mamalo oseketo okenge mararieya mar kedo kod josiasa mosebedo kawacho weche mag athuya e pacho kae. Kendo piny owacho oseketo migepe mopogore opogore mar kedo kod josiasa mabiro dhi nyime kod wacho weche manyalo kelo lweny kata tulo e pacho kae. It oboke mar ariyo, Gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko inyalo dhi dinne e od ang'ech kuom thuolo maromo ndalo 30 mabiro ma kapo ni doho owinjo kwayo kendo oyie kod kwayo mar okwach kich ma pacho kae. Gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko inyalo dhi dinne e od ang'ech kuom thuolo maromo ndalo 30 mabiro po ni doho mamalo oyie kod kwayo mar duol mar okwach kich ma pacho kae mane owacho ni gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko osebedo ka ndiko e tich rowere kendo imiyogi tiegruok kaka jonjore mondo gikel tulo e pacho kae. Mano Terra Claims kama iwacho ni Mike Mbuvi Sonko osebedo ka ndiko rowere e kaka jonjore e pacho kae mondo obi oti kodgi e muocho tulo e pacho kae to moloyo tulogo mag siasa. Ma omiyo DCI kata duol mar okwach kich ne okwayo doho mamalo mondo omigi thuolo mar dino ne Mike Mbuvi Sonko e od ang'ech kuom thuolo mar ndalo 30. It oboke mar adek en ni Piny Russia ne ogolo chanjo manyien mar kedo kod midhusi mar tuo mar COVID-19 kendo jolony mag weche thieth wacho ni odhi ni chanjo mar tuo mar COVID-19 mane ogol kod piny Russia nyalo kedo kod midhusi mar COVID-19 gi atamalo 92. En piny Russia ne ogolo chanjo mar tuo mar COVID-19 kama jolony mag weche thieth wacho ni chanjo mar piny Russia nyalo kedo kod midhusi mar COVID-19 gi atamalo 92. It oboke mar ang'wen en ni ogai ma ODM Raila Odinga wacho ni piny owacho onego ojiw sekta mar thieth mondo okonygi e kedo kod weche mag tuoche mopogore opogore e pacho kae. Nowacho ni piny owacho onego bed ni konyo migepe mag thieth e pacho kae mar konyogi e kedo kod tuoche mopogore opogore e pacho kae kochiwo ranyisi mar COVID-19 ma sani koro miyo piny owacho dhi nyiewo chanjo mag COVID-19 kowuok e pinje ma oko. It obokeno mar ang'wen bende piny Kenya dhi lalo omenda maromo bilion 7.6 e weche mag mibadhi mar nyiewo gik thieth mar kedo gi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Mano mibadhi mar KEMSA kama koro dhi chuno piny owacho oti kata olal omenda maromo bilion 7.6. It oboke mar abich lose ywaruok e kind duol mar Council mar Law Society of Kenya, mano duol mar okinde ma pacho kae, bang' ka ker mar Law Society of Kenya okil Kamaloka Nelson Havi ne ochungo e tich jokanyo mar LSK Council Governing Council. Kata kamano doho mamalo ne ochungo okang' mane okaw kod Nelson Havi mar chungo e tich jokanyo mar Law Society of Kenya Governing Council. It oboke mar auchiel loso e wi okenge ma piny owacho mamalo oseketo mararieya mar kedo kod josiasa mosebedo kawacho weche manyalo thuwo oganda e pacho kae to moloyo ne yiero maduong' mabiro. En it oboke mar abiriyo, County Assembly ma Siaya nobedo County Assembly mokwongo puodho ripot kata puodho bill mar BBI. County ma Siaya ne obedo county mokwongo e pacho kae puodho bill mar BBI bang' kane gigoyo ne ombulu mar puodho odiochieng' manyoro. Mano it oboke mar abiriyo. It oboke mar aboro, piny owacho ni kod chenro kokadho e migawo mar somo mar kelo lokruok e migawo mar somo kendo lokruok ma koket e tim to jopuonje madongo e skunde ma pacho kae ok dhi bedo kod mbi kata teko mar ng'iyo kaka weche mag somo kaachiel kod weche mag omenda itayo e skunde ma pacho kae nikech piny owacho kaachiel kod migawo mar somo chano kelo managers madhi ng'iyo kaka weche mag somo kaachiel kod weche mag omenda itayo e skunde ma pacho kae, tije ma osebedo ka itimo kod jopuonj madongo kata head teachers e pacho kae. It oboke mar ochiko loso e wi kwan mamalo mag jopuonjre ma pacho kae mane orem e penj mane omigi kod duol mar KNEC mar ng'iyo ikruok margi motelo ne penj maduong' mar KCPE. Iwacho ni nitiere luoro mokalo kaluwore kod kwan mamalo mag jopuonjre ma jo klas aboro mane orem e penj mane omigi kod duol mar KNEC mar ng'iyo ikruok margi motelo ne penj maduong' mar KCPE madhi chakore tarik 19 dwe manyien. It oboke mar 10, jatend migawo mar arita kwe ma pacho kae Dr. Fred Matiang'i owacho ni oikore mar kawo kata bugo rot mane owe kod Simeon Nyachae ka jatelo mar oganda jo Abagusi e pacho kae. Fred Matiang'i owacho ni oikore mar kawo lemo mane owe kod jaod bura machon ma Nyaribari Chache Simeon Nyachae kabedo ogai mar oganda jo Abagusi e pacho kae. Mabiro kaluwore kod tho mar Simeon Nyachae, jaod bura machon ma Nyaribari Chache. It oboke mar 12 loso ewi tuo mar kansa kama nonro oseyango ni atamalo 13 mar oganda ma pacho kae nyalo bedo ni kod tuo mar kansa. Nonro yango ni atamalo 13 mar oganda ma jo Kenya nyalo bedo ni kod tuo mar kansa. Ma en gino mosekelo luoro mokalo kendo piny owacho ikwayo mondo otim duto manyalore mar neno ni oganda ma pacho kae ok odhi nyime kod gamo tuo mar kansa. It oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mowuok e piny owacho mag counties kaachiel kod weche mowuok e pinje ma oko. Tuk oboke mar The Standard gin weche tuke kama loso ewi The Great Manchester United kama ne orodho Southampton gonde 9 kuom ling' thi e tugo mane obag e paw tuke ma Old Trafford kama The Standard wacho ni manyalo bedo ranyisi ni yawuot Ole Gunnar Solskjaer ochako chier kendo bang' kane ologi kod Sheffield United e juma mokalo. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wach e oboke mar Daily Nation en ni Sonko staring at long prison term. Sonko staring at long prison term. Gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko inyalo dhi dino ne od ang'ech kuom thuolo maromo ndalo 30 mabiro. Gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko inyalo dhi din ne od ang'ech kuom thuolo maromo ndalo 30 mabiro mabiro bang' ka duol mochung' ne nono weche ma pacho kae kata okwach kich ma pacho kae DCI ne okwayo doho mamalo mondo odin ne Mike Sonko e od ang'ech kuom thuolo maromo 30 mabiro mondo omigi thuolo maber mar dhi nyime kod timo nonro ewi weche miwacho ni Mike Mbuvi Sonko osebedo ka ndiko rowere e tich mar ndikogi kaka jogo kata osebedo ka ndiko rowere e tich kaka jonjore mondo obi tiyo kodgi e kelo lweny e pacho kae. DCI mano okwach kich ma pacho kae lero ni Mike Mbuvi Sonko osebedo ka ndiko rowere e tich kaka jonjore ma ibiro tiyogo e pacho kae e muocho tulo kaachiel kod lweny to motelo e yiero maduong' mabiro. Ma emomiyo DCI nokwayo doho mamalo mondo odinne Mike Mbuvi Sonko e od ang'ech kuom thuolo maromo ndalo 30 mabiro kuom keth mar dhi nyime kod ndiko rowere e pacho kae kaka jonjore mondo obi omuoch tulo e yiero maduong' mabiro. It oboke mar adek pod loso mana e wi kwayo mane okwach kich kata DCI okwayo doho mamalo mondo odinne Mike Mbuvi Sonko e od ang'ech kuom thuolo maromo ndalo 30 mabiro kuom ketho mar ndiko rowere kaka jonjore mondo obi oti kodgi e muocho tulo e yiero maduong' mabiro e pacho kae. It oboke mar ang'wen en ni jalup ker William Ruto dhi timo limbe mar ndalo adek e gwenge ma kadho wadh nam chumbi mabiro ndalo machuok kende bang' ka ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jood bura mare maok e gwenge ma kadho wadh nam chumbi ne osetimo romo margi. Jalup ker William Ruto dhi timo limbe e gwenge ma kadho wadh nam chumbi kuom thuolo mar ndalo adek mabiro. It oboke mar abich, kaunti ma Siaya kata County Assembly ma Siaya ne obedo County Assembly mokwongo puodho bill mar BBI. It oboke mar auchiel en ni jatend migawo mar arita kwe ma pacho kae Dr. Fred Matiang'i ogolo siem ne josiasa mosebedo kawacho weche manyalo thuwo oganda e pacho kae. It oboke mar aboro lose ywaruok e kind jaod gavana machon ma Bomet mosenindo Laboso kaachiel kod yuore ma iwacho ni gilaro mwandu ma Dr. Laboso maromo milion 100. It oboke mar 10 nyaka it oboke mar 11 odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo odiochieng' mar tuo mar kansa kama iwacho ni maromo atamalo 16 mag oganda ma pacho kae nyalo bedo ni osegamo kute mag kansa kata nyalo yudo tuo mar kansa maromo atamalo 16 mar oganda ma pacho kae nyalo yudo tuo mar kansa. Ma en nonro mane ogol kod duol mopogore opogore mag thieth e pacho kae. En higa achiel nyaka ne piny Kenya lal ker mar ariyo ma pacho kae Daniel Toroitich arap Moi. En higa achiel nyaka ne Daniel Toroitich arap Moi ng'iel orengo. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie oboke ni mar Daily Nation. Katieko wan kod oboke mar The Star kama thoro wach e oboke mar The Star en ni Sonko locked up in committee to face terror charges. Gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko odhi olorne e od ang'ech mar Kamiti Maximum Prison kuom keth mar ndiko rowere kaka jonjore ma inyalo tiyo kodo e muocho tulo e pacho kae. Mike Mbuvi Sonko ne odin e stesend obila kata e od ang'ech ma Kamiti Maximum Prison kuom keth mar ndiko rowere e tich mar mondo obi oti kodgi e muocho lweny e pacho kae. It oboke mar ang'wen nyaka mar abich, County Assembly ma Siaya ne obedo County Assembly mokwongo puodho bill mar BBI. It oboke mar auchiel en ni jalup ker William Ruto dhi timo limbe mar ndalo adek e gwenge makadho wadh nam chumbi. It oboke mar chiko lose ywaruok e kind jaod gavana machon ma Bomet Edwin Abonyo kaachiel kod yuore miluongo ni Judy Cheptoo e wi mwandu mar gavana machon ma Bomet mano gavana Laboso. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Oriti masani, nyinga Chris Owino.